Chenro mar ng'i gwengewa ma tinendeni warango sigand gweng' ma iluongo ni Odok Rera ma yudore e Gem e kaunti ma Siaya. Sigana ni chalo nade? Ah, koro ng'i gwengewa ni ka gi Millicent Adhiambo. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo. E chenroni mar ng'i gwengewa, jumani, kalapapla mar ng'i gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma odhi opiyo e kaunti ma Siaya, e gweng', senta, chiro kata sikul mong'ere ni Odok Rera kata Odok mayudore e sub-county ma Gem. Nyakwara Ramogi, ka isewinjo, isekalo kata iselimo kama iluongo ni Odok Rera kata Odok, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak kamoro ni Odok? Achiel kachiel nyakwara Ramogi, watwag anena kod jopiny ma kae ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o momiyo giparo ni kargi kae ne ochak ni Odok Rera kata Odok. Odokwa kae gimomiyo nochake ni Odok, area ni ne onge ga sikul. Koro jok mane nie area ni ka nwawinjo ga wigi nodinre ahinya ne gilawo skunde mabor. Koro tin gi ema ne lawo skunde gi nokel skul ni kae koro nochake ni Odok mar mi ogol odok moro mane odino wigi cha. Assistant chief ne nitie iluongo ni Owak Ojodo. Ema nowacho ni skul oket ka machiegni gi nyithindo. Nikech skul ne Naluor, Kambare, Wagai. Koro mano ne bor. Koro assistant chief nowacho ni waket be skul machiegni ka. Koro waketo skul machiegni ka. Kawinjo history, jaduong' moro ne nitie kar Kona Junction kae mane nigi ng'owu moro maduong'. Apa ni joma dongo matin to oneno ng'owu no ne nitie kae junction wa kae. Koro jaduong' no aparo ni kwargi miluongo ni Odok ema ne kel nyinge la. Kae kanonyuola na ayudo kochake ni Odok. Kipacha ne en kuma dhano rieke sana. An ang'e ni aora moro ane ga piny kacha nichodhe pi miluongo ni tie todo. Ema nokelo nying mar Odok. Koro modong' to jodongo nyalo lero. Nyakwara Ramogi, bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni Odok Rera kata Odok. We wawinj anena ni adieri mar kuku mar wach to ni kure. Gimomiyo niluonge ni Odok. Chon kane watindo, ne nitie aora moro mwalo piny ka. Aorano ne nitie yiende moko noti kanyo chon. To yiende go gin yien miluongo ni odok. Ne gin yien manigi gam gam, ma gamno ne ichiko godo nyaka winy. Koro kane ji dwaro gik mane inyalo chik go winy kapod ok ochak kata sikundni, odokno ne niga mwalo kanyo kanyo ema noyudre. Koro being na aorani ne nitie, aorani ne nitie machiegni to kod yien maniluongo ga ni odokno. Emomiyo nochak ka ni Odok. Kanyo ne nitie aora moro matin, nochalo kaka soko. To ne en e puoth mise moro niluongo ni Ojwando. Koro puoth Ojwando kanyo, Ojwando no wuode moro ne nitie maniluongo ni Ruoth, maniluongo ni Richard Osuko Ojwando. Koro mano koro awacho ni mana kar ndalowa. Koro e ndalowa kanyo Richard Osuko Ojwando no ema nopidho ga niang' e Odok. Koro iwacho ni idhi aoro Odok. Nochakre gima tin ma sama ne ichake ne nitie mana ute lum moko matindo tindo ema noger kanyo. Koro ewi ute lum go, nikech being ni macha ne en aora, kane ichako skul to skundni ne chiegni gi kanyo. Koro mano emomiyo niluongo kanyo ni Odok. Odok Rera kata Odok, humbe landore kod weche kata timbe mage. Walandre gi goldi wan go ka wakunyo gero jogweng'ni. Mano lando umbwa kabisa. Wan gi skul MTC ka. Puri mwapuro odok ka. Wago boda boda. E kudong' wachiemo watiyo tij goldi. Joma go ohala matindo tindo Rera Chief kacha bende goyo. To ngima wadhi mana nyime skul bende wa maintain nyithindo biro kanyo mowilre owilore. Wariek sana. Wagolo nyaka jok moko mabeyo beyo. Odok ne en lowo moro matin ma nyaka sani kata king'iyo skundwa no tiboyudo kapod en gimoro mapuot kabisa. But gimitimo e area ni en mining to kod medical college be okelnwa machiegni e tiend Odok kae. Wan gi income ma ok wakwecho to ok waladhre. To bende Odok. osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwano. Waneno lamo kalo ka, sikul kar kanyo dongre kabisa. Sitima be wan go, en ani sida ma wan go, sitimbwa wan go kae to omenyo godiochieng', otieno to ok omeny. Aneno ka skul ber ma nyithindo nitiere marwako longegi kiluongi nang'o marwako longegi koro ing'e ni mano nying Odok osechako ting're malo. Lam be ne onge chon to lam be jakoyo okelonwa lam. Jakoyo minjo otho na jakoyo to ung'eyo. Koro aneno ka nying Odok tingre gi wach lam no. Kaka nonyuola 93 to ayudo kodok ni ne en rough road. Matiende ni ng'ama notiyo na maber ne en jaod bura mara miluongo ni Jakoyo Kamdiyo. Notiyo serious, nokelonwa gimoro iluongo ni KMTC ka. To jaod bura masani ok ritonwa KMTC no kaka Jakoyo nokele. No o develop nwa mondo obed gimoro obed KMTC moro motegno. Dongruok to nwaneno mandalo mane wan gi MP machon mane osewewa Jakoyo Midiwo. Lakini sani nwaneno kaka lam, sikunde nogero, osiptende nokelo, stima nokelo. Mage dongruok ema nokelo mogik. Rem mage mapod nitie ma jodak kwayo mondo mi okel e gweng'ni ma Odok Rera kata Odok gi dho jomoko mondo gweng'ni odongre, ometni, Odok ochal kod gwenge mamoko. Sikul nyithi Odok kae remie mohingo sikunde te mane area ni. Odok ni to en butwa ka. Nyithi area ni lawo seko mabor, seko tamo nyithindo gi wuoth ba dhi e luoro yie kucha, gi Kambare kucha obor. Koro wakwa ni sirikal okelnwa kata secondary moro kama chiegni. Nyalo yawe kar kae kendo med dongre moloyo kaka odongre ni. Jopuonje be thin e iye kae. To gi yor security be rach ahinya e gweng'wa ka. Nikech jogi koro mayo ji nyaka itoka assistant chief. Nyocha gimayo nyithindo ariyo moko itoka assistant chief ka to ok ber ahinya. Stima ni olosnwa go we menyo godiochieng' omeny gotieno nikech security to ok okonywa. Sitima watin go kata rangaya ka onge sitima mana ni kacha to oliel ga mana sa mathin kaka odiochieng' sani eka oliel. Otieno to onge. Koro mano gin gik mathiro ji. Ndara ni nitie kowuok Akala nyaka Wagai nitie kumoro kanyo mapok otieki. En rough road nitie diere kumoro kanyo mana owe kind Akala gi Ndori kanyo. Security odok ka nitie piny sana. Nikech iyudo ka kae kuma nitie skul moro ni MTC. To nyithindo ma MTC gi ok gin safe. Kata kinyalo ketnwa kata polise moko ariyo adek to nyalo konyo at least. Pi okelnwa kata ok ti. Mano ema wadwa ni oyanwa ga mondi. Pigno okelnwa. Maendeleo be koro wadwaro lakini pok moro mobiro pok oromowa. Mondo okelnwa kata ka en hospital, water and forever. Yeah. To wayudo ka gik ilago ok timre koro ok wamor ahinya e higa mwaka nikech Jakoyo notemo katemo loso wondwa development. To onge waneno ka jood bura ok dhi kodwa maber. Koro Elisa oteme konywa olosnwa gik matindo tindo. Alafu tok losonwa KMTC. Odonjnwa yor Goldie. Goldie nyocha konego nyithiwa moko kama chiegni very soon. Ba nyithiwago notho. Koro oriwo be nokonyowa yo sama wadhi piny onyalo konyowa gi life jacket, reflector mondo wakonyre gi gumboot. Koro nyalo kata ok watho lakini osevo ngimawa matin. Nyakwara Mogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani kawuotho teri Gem ei Siaya to ikalo kata ilimo kama iluongo ni Odok Rera kata Odok ting'eyo gimomiyo Odok ne obedo Odok. Omiyo med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani. Erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo. Kata kihero tinya luonga ni Nyaboma.